Pogoro pogore. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jatend piny Migosi William Ruto osingo mar biro chiwo milion 2.5 ne jatugo ka jatugo mar tim mar Harambee Stars kapo ni gibiro loyo Zambia e tugo mabende biro bagi chieng' Jumapil e tukego mag final mago mag Group A. Jatend piny owacho ma kinde mabende ne romo kod jotugogo ka bende opoyogi kuom tugo maber mabende ne ginyiso odiochieng' manyoro ka bende ne giloyo timno mar Morocco. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Ruto bende osingo mabro miyo jatugo ka jatugo ot mar 2 bedroom e utego mabende igero mago manengo gi ogonyre pacho kae ka bende owacho ni ka giloyo tugono mabende gibro tugo chieng' Jumapil. Mukipita quarters hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom. Komachielo bende eni Alfred Cheriot pod en jaloch e ng'we mag Ron Antelope half marathon ma higani mabende obagi e kar kano le ma Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay. Jang'wech no mawuok e kaunti mar Elgeyo Marakwet noloyo jong'wech mohewo 100 mabende ne nitiere piemno mageto reso ngima omoro kata Ron Antelope ma en okang' mar ariyo ma Cheriot obede jaloch e ng'wego mag kilomita 21 tok ne loyo ng'wego e higa mar 2023. Koloso ko jofwambo Cheriot wacho ni ne obedo jaloch kalure gi tiegruok makare mabende osebedo kotimo kinde ka kinde. Alex Ngeyuo mabende wuok e kaunti ma Bungoma ne okawo namba 2. Frederick Domongole mabende wuok e kaunti ma West Pokot ne obedo namba 3 ka Nancy Cherop to ne obedo jaloch e kidieny mar Wakini. Jaloch ne oyudo shillings 250. Namba 2 no oyudo shillings 100 ka namba 3 to no oyudo shillings 75. Leo ilikuwa kali sana. Competition ilikuwa juu sana kuliko last year. So natoka Elgeyo Marakwet. My message ni kutrain zaidi. Hii ndio inanipa moral ile ya juu kabisa. Kujiamini naweza. Nilianza nikiwa shule ya upili. Darasa la 4. Mwezi wa 4 nilikuwa Madrid, nilikuwa namba 4. Parangetu nilishinda tena. Nilikuwa na changamoto mingi sana. Kwanza kwa milima huko tumekutana na mama hawe. Nashukuru Mungu ametuchunga. Naweza kumaliza mzuri. Narudishia Mungu shukrani. Niliona wenzangu wanakimbia na wana participate mzuri. Mimi pia nikaamua nikasema acha nianze mazoezi. Kwa siku ya leo nataka nishukuru Mungu kwa kutuwezesha kuona siku ya leo. Bia ya leo haijakuwa mbaya, imekuwa mzuri. Kwa siku ya leo ni ya kwanza kukimbia E21 na kimbianga track and field 1500 na 5000. Ng'wego bag kod kaunti ma Homa Bay komakore kod kar rito le mag bunge kata Kenya Wildlife Service. Jatend migao mar limbe Rebecca Miano, gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kod director mar kar rito le mag bunge Rastas Kanga ne otelo ne ng'wego odiochieng' ma kawuono. Miano wacho ni ng'wego dhi konyo ting'o malo kwan mar Ron Antelopes e kar rito le mag bunge ma Ruma National Park kowuok e kwan mantiere masani gena 27. It is a very, very fulfilling run, running with the Rowan for a good cause. It was a tough run, but we are happy that we have finished. My experience was epic. I better be here than be in Nairobi. My message to the nation, let us run. It is a cause for unity. It is a celebration of our heritage, and we are the home of champions. Everyone is a champion. Gavana Wanga owacho ni ng'wego geto ting'o malo chenro mag limbe kaunti ma Homa Bay kod rito ngima Ron Antelope. We are running for conservation, but we're also running for tourism. We want to up the numbers of people coming to the Ruma National Park, but also experiencing Homa Bay generally, because we have over 16 islands of Lake Victoria that can be visited. We have a national park,
You know, we have that dual experience that many counties do not have, and our country is open for tourism, and it is beautiful from end to end. You know, whether you're in the Mara or whether you're in Lamu or whether you're here in Homa Bay, it is an experience of a lifetime. So we want to ask visitors outside the country, but also in the country, tutembee Kenya, magical Kenya, tutembee magical Kenya. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu koro tiyo machiegni gi sirkal mamalo neno ni jogo mabende nowito ngimagi e masira mar apaya e Coptic roundabout oyudo kopo makare. Nyasi mar alama ibiro tim chieng' ngeso tarik 16 Naki Primary School mabende yudore sub county Manyakach ne ringre mar jogo mabende inchane owito ngimagi e masira mar apaya manotimore roundabout ma Coptic e gwengego mag Kisumu. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jakunyumula moro majegni 24 owito ngimane okinyi makawuono tok bugo mar kar kunyumula sienyore kendo yike gweng' ma Uradi Masumbi sub location e kachung'ur bura malego Usonga. Jakunyumula no moyanga nyinge kaka Steve Ramogi nerik nitiere e tije mapile mar kunyumula kachiel ko jowetene mamoko adek e kinde mane masira no timre kar saa 9 mar okinyi. Kalure gi jalup ruoth ma alworane James Nyanga, jokunyumula go ne ochako kunyumula no mula kanyo tino manyoro e tok chik. Koloso gi nyakalondo ni Nyanga oyango ni bugono ne osienyore kendo iko Rabuogi. Jowetene adego to ne otony maonge hinyruok moro amora kendo bang'e yudo ringrene kapok ne obila ochopo kanyo. Obila mawuok e tesend obila ma Kogelo ne ochopo kanyo kendo tero ringre Rabuogi e kar kano ringre jomotho ma Siaya County Hospital mochari ka irito mondo mi otimne bero. Nyanga koro kwayo jokunyumula e gwenge makono mondo mi kik donje bugo mag kunde kunyumula gotieno. Lakteche mantiere tiegruok kata intern doctors moyo 300 ne ochopo e log tich mar migawo mathieth ka bende gisundo mondo miyo migi barupe maduoko gi tiegruok makamano. Lakteche go mabende wuok e counties mopogore pacho kayo kwedo mokalo kang mane jatend migawo mar thieth Aden Duale okawo mano mar rucho oko barupe gi mag tiegruok kata odoko ni ne gisechako tiegruok makamano e ute thieth mopogore kuom jumbe mokalo 3. To make camp papa from last week, and we're not going to tire. We're going to be here until the reinstatement. Even before, graduation has never been a prerequisite for internship. We want him to do the legal thing. We want to be served with justice. We are here to be reinstated. The internship policy, which clearly states that you are eligible for internship, provided that you have qualified, you have completed your studies. We have completed our studies. We are very eligible, and we are here until the CS reinstates us. Komachielo en yogai mar jamin buche kod Attorney General mapacho kayo mithulo mogik mar chwalo duoko mag-gi e wi bura mabende nchano chwale do mabende dwaro mondo mi donjne jalupo gai mar obila Eliud Lagat kalure kod tho mar Albert Ojwang. Jalbura Bahati Mwamuye ni ogolo chik makamano tok okil Kibe Mungai nyiso do ni yogai mar jamin buche poko chwalo duoko mare e wi burano kendo mano miyo ginyal dhi nyime kod burano. Do onyisi ni duol mar IPOA kod Lagat to nchane osechwalo duoko magi. E duoko mare kaponi onego beni ikawne okang' mager machi kati donjone kalure kod tho mar Albert. Lagat kokalo kuom okil Cecil Maila wacho ni okang' mar donjone kod tho mar Albert Ojwang nitiere e lweto gai mar jamin buche to ok mano mar do. Burano koro ibiro winj kendo kochopo kanyo tarik 25 mar dwe mar 9 higani. Piny owacho okwa mondo mi omed gero laboratories mamoko e mbalariany mondo mi okonye siro somba jopuonjre mag mbalariany. Jatend weche mag lonya e mbalariany mano Mazitek Esther Mwangi owacho ni gedo mar laboratories en achiel kuom yore mag jiwo dongruok e pacho kae kalure kod dongruok mar wechego mag lony manyasani kata teknolojia manyasani. Owacho ni magi tok jopuonjre mathoth mawuok e mbalariany Mazitek yudo mich mopogore e piem mabendo ne Pan African Robotics Competition e boma Madakar piny Senegal kuom ne chuogo chenro mag AI makonyo wechego mag kunyomula.
We need to set up labs that are well equipped to support innovations, especially in AI, robotics, machine learning, and we need equipment that are able to support or give the processing powers for these applications to be developed and put out there. So the government could come in and provide facilities or infrastructures that can enhance and enable the students to be able to continue with their innovation journeys. This could be state-of-the-art labs that are equipped with high computational machines that will be provide the necessary computational powers for these applications to be developed. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Piny owacho kwayo jo Kenya ahinya to jodak ma Wajir mondo mi okony piny owacho kod nonro mar manager ma Huduma Center e bade ma Wajir County ma bende wacho ni ne olal e yo ma bende pok oyang malong'o. Jalupo gai mar obila Eliud Lagat wacho ni ogeno ni Hussein Mohamed ibro yudi machiegni ni Hussein ne olal tarik 8 mar dwe mar 7 higani mana ndalo achiel to kromo bende nobedo godo kod jatend migawo ma jotije sirikal Geoffrey Ruku. Okil mar familia ne Danstan Omari oseyo piny owacho kuom temo pando nonro mar Hussein gino ma bende apisi mar Jamin Buche okwedo mokalo. What is happening is that the gentleman has yet to appear, but we've called upon anybody, especially what will happen. Wajir, you understand, and we ask you to give any information. Mpaka saizi, the matter is under investigation. I call upon anybody who has information about this gentleman to give it to the police. Otherwise, it's under active investigation, and we hope for the best as the investigation operators deal with it. Mano bende mabino kelo giko mag weche manyien mago matuche kor gwenge gi e lak seche gi tudri kod Ochengi Manuel koro mokanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Pepsi ni ng'ich mamora yawa. Anero ga Pepsi mang'ich kama. Kata marani, bera hinya koda. Mano kare. Kata kamano, we ayuora chien matin, katiko gimatimo ni igoch na an kodi giwa. Nisamna sani. Aonge kredit mbro gochini go bange. Kara Pepsi mwadho ni tango. Wega duokri chien bwana. Kunywa airtime gi Pepsi. Ati kunywa airtime. We ketho kinde. Donje promotion mar kunywa airtime gi Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa pile ka pile seche ma yudo mor ka imadho soda ni mihero mar Pepsi. Yot mokalo. Nyiew mana soda mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew, kata Sting Energy Drink, bang'e di *459*3#. Kasto yor nembe